Moro mantinya kwa Ramogi arwaki machiegni mar yudo weche manyien mag Migago odiechieng' ma kawuono mar tich adek dwe ndalo 22 dwe mar adek 2023. An gi geno ni intie kare kendo dhi maber odiechieng' ma kawuono nyakwa Ramogi. Wan gi mathoth ma waseikoni gie sani ma oting'o gik ma opogore. Parni kawuono ni wang'iyo weche motenore koda odiechieng' mar pi e piny mangima. Pi en ngima nyakwa Ramogi ajwang', omiyo tarik 22 mar dwe mar adek higa ka higa piny mangima ingo odiechieng' mar pi. Ka inono kenge ma osekaw e bero chenro mag pi ne oganda duto e piny mangima. Higani thor mar wach en chwalo lokruok mag bero chenro mag keyo pi maler minyalo tigo e mier kod kuonde mamoko. Piny Kenya bende osebedo kod oro ma bende osekwako gwenge mopogore pacho ka. Nyaka gie sani midhiero mar oro kachiel kod kech mosekel gin mago mosemiyo piny Kenya obedo kod pek e yore mathoth ahinya. Nyakwa Ramogi, to iniwuon kaka ja Kenya bende ikungo pi? Reporters magwa nitiere kuonde mopogore nyakwa Ramogi. Ka bende Kisumu kocha reporter marwa Millicent Adhiambo bende neno koseikore yo makare mar mondo miwa weche manitie kotenore ko weche mag dhialo odiechieng' mar pi kod ng'iyo kenge moseketi neno ni weche obedo kare e chwalo pi maler ne oganda e piny mangima. Kachiel kod od bura mar piny Kenya, od bura mamalo bende nyakwa Ramogi weche wanyisi kaka dhi achiel kachiel kawuono ni. Gin weche motenore kod gik matimore sani mane momiyo weche manyien mag Migago nyakwa Ramogi daher mondo mi anyisi ni bed koda chakruok nyaka giko kotenore koda mago matimore e pacho ka kod mago mabende timore gwenge mokiyo kodwa. Kao kamano mokwongo wayud thund weche. Piny mangima hingo odiechieng' pi ka oyangore ni kwan ji maromo 1.4 tho higa ka higa kaluwore gi tuoche ma itudo kod pi. Mwanzo walifungwa mikono. Inaonekana hao wauaji walikuja wakawateka nyara kwanza, wakawafunga mikono, baadaye wakafunga mdomo ndio wasipige duru na kuwakata. Obila manyamera ochako nonro ewi tho jaduong' moro kod min ode manyoyud ringregi ka otwe kendo chwoge pala e alwora Manyamakoroto. Piny Tanzania oyango midhusi mar Marburg kaka tuo mane onego ji 5 ka irido chenro mar geng'o landruok mar tuono. Nyakwa Ramogi arwaki machiegni mondo oyud weche manyien adimba. Parni nyalo tudri koda e namba 3600 mondo mi yud weche ma otenore koda matimore e pacho ka. Bende inyalo luwo weche gi nyakwa Ramogi kidhi e Facebook mar Ramogi TV, Ramogi TV Kenya, kachiel kod YouTube gi Twitter handle marwa en @Ramogi TV KE. Bende inyalo luwo weche gi nyakwa Ramogi gie sani ka ifollow Facebook page mara ma en George Bati Daddy Cool. Idhi kanyo to ifollow nyakwa Ramogi tibiro yudo gi achiel kachiel. Weche manyien mag Migago chakore sani. Nyinga en George Bati. Wadhi motenore kod weche mag wadhi nyime e od bura mamalo mar piny Kenya kama jatend migawo mar pur Mithika Linturi nie nyim komiti mar pur e Senate kama odwoko penjo ewi chenro mag nyiewo cham koa e pinje maoko kod fuong'ruok ewi nengo mag oduma e kind mamoko. Wadani wawinje kaka weche chalo e od bura mar Senate kama twak ma kamano dhi nyime. But it's not mine. In different regions, I would advocate for Aru anytime and not maize. I think members and Kenyans are free to enjoy their preferences, but what we're asking the ministry is what they are doing to improve on the substitution rate so that we may not rely on maize forever. We will have about 3 more, then we can have the CS respond. Justice Kemei, then Ferdinand, and the last one is who? Those two. Just Salasia. Chair, my concern to the CS is the rate at which this country is losing money in the guise of food reserves. Between 2017 and 2019, we bought 4 million bags of maize at about 12.6 billion shillings. When we made the sales, we sold at 9 billion shillings. We lost 3 billion shillings over 2 financial years. Additionally, yes,
NCPB is the government's interventionist instrument in terms of food in this country. It has got experts. Losing 150 million shillings or close to that to aflatoxin is not acceptable, because we count on NCPB to be able to manage the moisture content in the grains, to give advice even to farmers on quality food storage. So we lost 150 million shillings. Issue number 2, Chair, is that it looks like there was a conspiracy in government to get rid of one institution, pick the money, and create another institution and look for money for the same. From all indications, it's like the government wanted to scoop that amount of money, which was in the Strategic Grain Reserve Trust Fund, use it elsewhere, then come back again and appropriate more money for the same issue. That, Chair, I think there was conspiracy. Finally, Chair, in every intervention where you are using a government agency like NCPB, which should be doing its own commercial activities, please see us, make sure you don't burden that institution to do a role that belongs to government. Thank you. Chair, I think I have an interest in these strategic food reserves. One, it's working very well because, of course, you never do things in isolation. But as CS, you have to look at the neighbor, how the neighbor is living. I do remember that when this was actually at the height of everything else, we had this committee, of course, I think the chairman was there, he was with us. We made a trip to India and South Africa just to see how the strategic food reserve is run. I quite agree with the way things went, and it was a surprise to us, particularly me, but CS, when, as my brother is saying, it was just done away with, without any proper reasoning. The money, I think, was like 12 billion shillings that was taken to National Cereals Board. And I think when members were asking what happened, is when they had this issue, of course, not properly explained. Of course, management of the warehouses at that time was not very good. There was aflatoxin, as mentioned in one of the paragraphs here, because technically we were not doing the right thing. But as a country, strategic food reserves is not maize. We had beans, rice, and other cereals that actually can be used elsewhere. And asking that it's not just maize alone. The strategic food reserves is reserved for everybody in the country. So technically, we wanted to know where the money went to. And I've yet to know where that money went to. But having strategic food reserve in a country is something that I think you should impress CS, but have a technical group to be able to run that particular one. But we still have to ask questions. Where did this 12 billion Kenyan shillings went to? Though just, explanations that are not even whole waters. I want to submit, Chair, that strategic food reserve for our country is quite good. It's something that is done elsewhere. And today, when we are having problems like this, if you had a strategic food reserve, we may not be importing the same product that we actually do here. Besides that, Chair, just mentioning, and I mentioned to you, we should now prepare ourselves for next year, years to come. Get the irrigation department in. Ramogi mana kawuok e od bura mar Senate kama winjo ka jatend migawo mochung' weche mag pur Mithika Linturi ni e nyim komiti mochung' weche mag pur ipenjo weche motenore kod wach mar kelo cham moko mogol e pinje maoko kabire pacho ka kod kaka inyalo duok piny nengo mag mwandu ahinya motenore kod weche mag pur e pacho ka nyakwa Ramogi. Odiochieng' ma kawuono odiochieng' ma ochopo e nyim komiti mar pur e od bura mar Senate. Wadhi nyime
kama gie sani koro dani mondo wang'i weche motenore kod odiochieng' ma idhialo kawuono, en odiochieng' mar pi e piny mangima. Oganda mathoth ahinya osebedo ka yudore kama tek kotenore kod weche mag pi Ramogi. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono piny ngima oketo tarik 23 tarik 22 mar dwe mar adek tenge. Kochakore higa mar 1993 piny ngima ne oketo tarik 22 dwe mar adek higa ka higa kaka odiochieng' mar puonjo oganda ewi weche mag pi kod ler. Oseyudore ni joma thoth ngimagi bedo matek kendo yudore kama rach kaluwore kod bedo ni ok ging'eyo gigo motenore kod weche mag pi kod ler. Mano odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ng'ado rieko ne oganda ewi midhiero mar nok mar pi makelo chandruok ne ji maromo bilion 2.2 e piny mangima. Ramogi, odiochieng' ma kawuono ni king'iyo kwan mag ji duto mantiere e piny mangima, iwacho ni bilion 2.2 nitie kod midhiero motenore kod weche mag pi, mane momiyo ng'ado rieko gie sani. Odiochieng' ni isiro kod bad riwruok mar pinje piny mangima mochung' ne weche mag pi miluongo ni UN Water, ma en odiochieng' ma riwruok mar pinje piny mangima ne oketo mondo mi bade mochung' ne weche mag pi ong'iyo kenge mopogore opogore minyalo puonj godo piny e weche motenore kod pi Ramogi. Odiochieng' ni bende nyiso ni piny mangima oikore mar keto kenge makare mabiro neno ni puonj momiyo oganda, rieko mong'ad ne oganda okonyogi e chopo lek mar piny mangima bende. Odiochieng' mar pi e piny mangima ma higa ni geto keto lokruoge madwarore e kedo kod midhiero mar nok mar pi. Inyalo paro kata piny Kenya Ramogi ni weche mag oro kaachiel kod nok mar pi osebedo ka en midhiero. Mane momiyo odiochieng' ni oketi kod riwruok mar pinje piny mangima mondo oket lokruoge madwarore. Ng'eni to gin lokruok mage ma koketi to biro kelo ber ne jopiny e rakruok gi midhiero mikelo kod nok mar pi. Nok mar pi kelo midhiero kaka tuoche, kech kendo onyayo lweny. Ng'ato nyalo penjore ni ere kaka nok mar pi nyayo lweny. Nok mar pi nyayo lweny nikech king'iyo kuonde ma pi nokie to nitiere jogo ma ogeno kuom pi kotenore gi weche mag pith mag jamni. Ka gidhi mondo gidhi gidwar pi manok mayudore e gwengegi, tiyudo ka koro samoro lweny kod tulo wuokie. Mane momiyo nok mar pi oyudore ni kelo nyaka lweny, tuoche, kaluwore ni pige ma bende samoro ji tiyo godo manok go gin moko ma koro itiyogo gi dhano, gi jamni, gik moko mathoth donje e igi. Ginyalo bedo kod kute moko ma odonje ma koro kelo tuoche. Nok mar pi Ramogi bende kelo weche mag kech, nikech kata weche mag pur ka itiyo kod lony ma nyasani mag kuoyo pi e puothe bende koro ok nyalore nikech nok mar pi. Ka wadhi nyime kod gik ma imenyo e odiochieng' ma kawuono ni, e higa mar 2015 piny mangima ne owinjore kokalo e ageta mar 6 mar dongruoge manyalore miluongo ni Sustainable Development Goals. Gin gik ma oyud ni gin chenro mag dongruoge manyalore kopo ni oketo kenge makare. Namba mar 6 eneno ni e higa mar 2030 ji duto obedo kod pi maler e piny mangima. Higa mar 2030 Ramogi, kama wantie kawuono wadong' mana gi higni maromo 6 gi dweche manyalo romo 9 mondo wachope e higa 2030. Nyiso ni okenge midwa ni oket sani nyaka tem gi mana gi kinde ni eka inyalo chop ageta mar 6 ma otenore kod gigo manyalore mag dongruok miluongo ni Sustainable Development Goals kata SDGs namba mar 6 madwa ni mondo mi piny mangima kochopo higa 2030 bed ni ng'ata ng'ata e piny mangima nitiere kod nyalo mar yudo pi maler. Ka wadhi nyime Ramogi kotenore kod weche mag gik ma imenyo, dwaro ma higa ni en ni owinjo bed ni higa ni bedo kinde mar chiwruok ne chopo lokruoge madwarore go. Nitiere lokruoge midwa ni mondo miketi mondo piny mangima obed gi pi makare kendo oganda duto bed ni gi pi maler kendo gidak e alwora makare. To iwacho ni higa ni ema idwa ni mondo ket chiwruok. Pinje nyaka koro bed gi chiwruok mar neno ni ochop lokruogegi. Piny owacho mag pinje e riwruok mar pinje piny mangima UN biro kanyakla kendo gichiwore mar chopo ageta namba 6 mag chenro mag dongruok manyalore miluongo ni Sustainable Development Goals. Magi gin chenro manyalore kendo ginyalo dhi nyime ka giyudo sir makinde ka kinde. Mane momiyo achiel kuom gik mimenyo e romo kata e odiochieng' mar dhialo nyasi mar hingo odiochieng' pi e piny mangima. Ramogi, ka wang'iyo moko mabende otenore kod weche mag odiochieng' mar pi e piny mangima, koro en penjo ni in kaka ja Kenya, in kaka dhano manie
piny mangima. In achiel kuom jogo modak e kinde ni mabende midhiero motenore kod weche mag nok mag pi kaachiel kod weche motenore kod alwora osebedoe. Be nitie giming'eyo? Bende ing'eyo ni ji 1.4 tho higa ka higa kaluwore kod weche mitudo kod weche mag tuoche mag pi kaachiel kod chandruoge mag nok mar pi. Ka ji maromo 74,000,000 to nyalo biro wito ngimagi kinde mabiro kaluwore kod tuoche motenore kod pi gi chido mar alwora. Bende ing'eyo mano? Ma kaluwore kod lipot mar riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny mangima WHO manogolo higa mokalo mar 2022 nyiso ni ji 1.4 tho higa ka higa, ka milion mamoko maromo 74 to nyalo biro wito ngimagi kaluwore kod tuoche motenore kod pi kod chido mar alwora. Mano penjo mawinjo bed ni koro sani iyudo duoko mare kendo ing'eyo. Nyakwara Ramogi, ka wang'iyo gimachielo mowinjo bed ni ing'eyo, penjo machielo mowinjo bed ni ing'eyo kotenore kod wach mar odiochieng' mar pi e piny mangima. Wang'iyo ni to bende ing'eyo ni kawuono ni ji maromo 2 bilion, mano mana nyiso ni chiegni ji 2.2 bilion, manyiso ni ng'at achiel e kind ji 4 e piny mangima. Sama wantie kawuono ni kamuchokorue, ka un ji 4 to ng'at achiel e kindu kwagoyo kwan mag piny mangima ok yud pi maler mar modho. Ni kawuono mawawuoye ni ji 2 bilion, manyiso ni ng'at achiel kind ji 4 e piny mangima ok yud pi maler mar modho. Ma nyiso adier ni nitiere midhiero momako piny mangima kotenore kod weche mag pi. Ma bende kaluwore kod lipot manogol kod riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny mangima WHO kod bad riwruok mar UNICEF, ma en bad riwruok mar pinje piny mangima midendo ni UNICEF. Manogol duoko ni kata nonro ni notim higa mar 2021 Nyakwara Ramogi. Nitiere penjo machielo mar bende ing'eyo. Wadwa ni mondo wanyisi gima ing'eyo machielo kotenore kata gima inyalo ng'eyo machielo kotenore kod weche mag odiochieng' mar pi e piny mangima. Be ing'eyo ni ji 3.6 bilion magin nus mag kwan ji duto e piny mangima. Nyiso ni ji duto e piny mangima chiegni gin 7.2 bilion. Nikech koro sami na wuoyi ni samoro nitiere ng'at moro monyuol kendo momedo kwan no Nyakwara Ramogi, en ni ji 3.6 bilion magin nus mar oganda duto manitiere e piny mangima odak e alwora mochido. Be ning'e ni nus mar ji e piny mangima odak e alwora mochido? Nyakwara Ramogi, be ing'eyo ni 44% mag pige ma itiyo godo e udi ok gin mothiedh makare? Kata mane odi kanyo kata kundi ma itiye samoro kari mar tich, inyalo no ka un jogo ma utiyo gi pi to ng'e ni samoro pigno ok othiedh e yo makare. Dwaro mar tiyo gi pi e piny mangima kaluwore kod odiochieng' mar ng'iyo weche mag pi ni igeno ni biro medore gi 55% kochopo higa mar 2050. Nyiso ni dwaro nitie mondo lokruoge ma itimo sani Nyakwara Ramogi mondo mi lokruoge motimgi kata moket kawuono e romo ma higa ni okel lokruok ma kopo ni dwaro mar 55% ni biro chopo, to yudo koseketo kenge mong'ith kendo makare, layo ket mopuch mabiro konyo mondo ji duto bed gi pi maler. Nyakwara Ramogi, koro adani mondo wadhi ane Kisumu kama jafwambo marwa Millicent Adhiambo oseikore kayo makare mondo nyiswa ni to odiochieng' ma kawuono ma idhialo e weche mag pi kod rito alwora kod neno ni oganda odak e alwora makare kendo gibedo gi pi moromo kendo maler kaluwore kod ageta mar 6 mag chenro mag dongruoge minyalo chopi miluongo ni Sustainable Development Goals. Dinari Kisumu. Millicent, kiwinja thuolo en mare no ka intiere nyasi motenore kod weche mag dialo odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' mar pi e piny mangima. Ang'e ni ji osewuoyo, in bende gi iti mar fwambo gi wang'i mar fwambo nitiere gigo miseneno mineno ka dieri nyalo kelo lokruok ne oganda ka ji dhi nyime kinde ma dwaro mar pi medore, to lokruok mar kor lwasi bende kelo midhiero kata pek e weche mag yudo pi kaluwore ga geta mar piny mangima. Millicent, inyalo nyisowa ni nyasi ma ichope kawuono timore kanye to ginang'o gini mosewachi mondo chop dwaro mar piny mangima e weche mag pi? Pero kamana nya George Bati, achiel kachiel kwa wuok etie aora makajulu gi kiboswa kama bende. En aora mabende tudo pi kata itiyo gode ke pi ne Uganda ma Kisumu kaunti kaende. Kako odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma idhialo odiochieng' pi e piny mangima, wan kad kod welo mabende ochopo ma ari okinyi oganda nochopo kaendi ka gichako kod gigo eko kaka weche mag pidho yiende kaka achiel kuom rito alwora mondo mi yiende okonywa e ywayo koth mopogore opogore.
gie thuolo ni edi bende kaka inyalo neno wan kod welo mosepogore osechopo kaendi opogore kama oting'o jalup gavana ma Kisumu elo gavana Gire Nyong'o mano Laktar Matthews Owili, jatend migao mar jokawuota ma Kiwasko ma bende osechopo kaendi, minister mochung' ne pi kod weche mag alwora ma bende osechopo kaendi mano Marilyn Agwa ma bende ang' nwalosgo kaendi ginyiso odiochieng' ma kawuono ma Uganda dhialo odiochieng' pi e piny mangima. Gin gichano ne jo Kisumu ang'o nikech wang'eyo ni e gweng'ni endi kata Kisumu kaendi weche mag nok pi osetheko chien kanyo kotenore kod oro ma nyocha ne oneno pacho kaendi ma bende noduono thoth aore ma opogore gino ma bende nokelo ng'ikruok ne yor keyo pi ne Uganda modak e alwora ma Kisumu kaendi. Machiegni ahinya Ramogi Jwang ka winjo twak kowuok kuom gi achiel kachiel mondo giledwa ni to chenro ma kawuono gidhialo yo machalo nade to giketo kenge mage neno ni thuolo mabiro nyime onge ng'ikruok mabiro neno ne Uganda kotenore kod weche pe ka wang'e ni pi en ngima to pi be Uganda tiyo godo. Machiegni ahinya Mr. Diji ang' nachak kodi kapok adhi ir jatend migao mondo inyiswa ni to kawuono piny mangima dhialo odiochieng' pi umbe uneno ni ubi e tie aora Kiboswa kaende i Kajulu mondo mi unyal dhialo kanyakla go Uganda puonjru kotenore kod weche rito alwora manyalo ywayo pi inyalo wacho ang'o king'iyo na kamera kacha. Erokamano kawuono wan ka e kaunti ma Kisumu e Kajulu ka wahingo odiochieng' mar piny mangima mar pi gi dho ngere luongo ni World Water Day. Wan kod lake kaka county mondo mi jowa modak e alwora mar county ma Kisumu obed gi pi maler ma ginyalo tiyo godo. Iwacho ni ka in kod pi maler to gik mang'eny ma bende koro iketo tenge. Inyalo keto tenge weche mag tuo to bende inyalo bedo maler. Iwacho ni cleanliness is next to godliness. Kama wantie kawuono ni e kama wayude pi atamalo 60 ma wamiyo jo Kisumu magimodho kawuok kuom taps magi. En facility mabiro ran gi Kisumu Water and Sanitation Company mabe wan gi jotend gi ka, wan gi chair, wan gi CEO. Of course wan gi minister mochung' ne weche mag pi, to wan gi minister bende mochung' ne weche mag barabara ma bende ne minister mar pi e ndalo mokalo. Momiyo obiro kaka wuono en nikech dala ka e Kajulu ka ema pi mang'eny wuoke ma serve county ma Kisumu. To wan ga oche ariyo ka wan gi Kibos to wan ga Wach. To king'iyo catchment area ma aoche ariyo go yude pi tineno ni koro osebedo degraded. Forest mane nitie ka ji notong'o yiende. Koro sani watiyo machiegni ahinya gi jo Kajulu the community mondo mi wa restore gimiluongo ni water tower. Ago erokamano ahinya na jodala ma Kajulu. Gin te kanyakla moloyo to ne joma are members of the Community Forest Association nikech gisebedo gi plan kamili mong'ith madhi loko kit gimwaneno kani in the next 5 years alone mondo wa restore wabed gi aoche ka gipong' kan gipong' ndalo cha to wabed bende gi springs kaka ne gin. Machielo mwawacho kaka wuono en ni onyaka wang'i ni to ngima mar aoche gi chalo nade. Kik waketie gik mabiro miyo aoche go bedo polluted nikech biro miyo Kiwasko bedo tich matek mar miyo pigno bed maler to kata ka kamano nitie mabende tiyo gi pigno kaka en. Omiyo we also talking about pollution, but maduong' ahinya en ne wan kaka wuono we planted trees, yeah, and wan gi vijana ma NYS ma konyo mondo wa plant the same trees as a county government. One in process bende mar gazetting, okay, the hills and the forest manikagi mondo koro piny owacho obed gi thuolo maber mar pidho yien kendo mar protect the water towers mondo mi wabed kod aoche manigi maber mondo jowa obed gi pi miluongo ni clean potable water gi dho ngere. Erokamano ahinya jatend migao machiegni imbe nyalo medo mana matin kotenore kod weche ma bende jatend jalup gavana osewacho kotenore kod weche mar nyalo konyo ywayo pi kendo keto pi makare moromo Uganda mag jo Kisumu. Ka luwore gi kaka kawuono wabiro timo nyasi mar piny mangima mar pi, wawacho kendo wakwayo gi muolo ni wachni en wach mar ji ariyo. Achiel en mar wan kaka Uganda, the community members, ma wan gi migao mar rito alwora. To wan bende kaka wan sirikal, wan gi migao mar keto chike makare mar rito alwora no ma ngire Governor Nyong'o oseketo in place. Koro wadhi luwe gi rito chikno by doing what we call the enforcement mondo mi chikego oti kodgi e yo makare. To dwaer wacho ne jowa ni mondo warit pi, warit alwora mondo mi wabed gi pi maler makare
mowuok kuom alworawa. Emomiyo ne wayiero ka mondo wabi wapidh yien kaka ranyisi ne piny ngima ni watemo mondo warit alworawa mar Kajulu kuma pi ma Kisumo duto ae. Erokamano. Abro tieko kod jatatije e kambi mar KOP ma Kisumo kaendi ma Kiwasko mang no lernwa nikech ndalo machien kanyo wasebedo kod midhiero mopogore opogore kotenno kod duono mar pi. Koro odwani olernwa ni okenge mage mudwa keto kare neno ni thuolo mabiro nyime jo Kisumo ok bet gi midhiero machalo kamago to un bende muchung'ne pi maler ma ikeyo ka giwuok from the sources kaka aore to une muneno ni pi ni koro ler inyalo keye e ute mopogore opogore e gweng' ma Kisumo. Erokamano ahinya. Chieng' ma kawuono en chieng' ma very important ne wan kaka jo Kisumu Water and Sanitation Company nikech kambi mineno mani piny kani mar thiedho pi kano lose to nowach ni wan gi pi moromo ma nyaka 2030 but nikech climate change sani neno ka chieng' orieny matin to aora duono koro en gima very important to us ni nyaka koro wa conserve the environment wapidh yien to pollution be kik wabedgo. Pollution timo wabedo gi tich matek e thiedho pigno mochope kiwango maber ma koro jopiny nyalo tiyo kode. Koro wadwa tiyo gi partners manikate, wadwa tiyo gi jo Community Forest Association, Kajulu Forest Association, wadwa tiyo gi jo Ruas, to wadwa tiyo gi county government to ensure ni ka obed gazetted to ken ka kende nyaka the Nyang'ori sub catchment area. Ingeni aora ni bea Nandi. Koro wasechako discussions gi waziri marwa gi jo Nandi mondo the same activities mwatimo ka be watimo Nandi. Erokamano. Uriwo wach ni endi kod oganda mabende tiyo gi pigegi. Wach mane ma ingo ne oganda go nikech okunyal loso pi kendu to okinyi kata piny maru loso to oganda ema medo ke alile kata timo pollution gi dhonge. Yeah, nitie behavior change activities mwase bedogo ma wa engage go communities ma nitie Butaora kata around the lake as well. Gimwatemo puonjogi mokwongo ni at individual level ng'ato ka ng'ato nyaka make sure ni opidho yien e dalane kata e bathaora kikirit ni serikal ema mondo bi. Mar ariyo wang'iyo wach pollution. King'iyo rivers wa yudo ka jok moko gedo ka tokote mong'iyo aora. Wadwa ni kigedo to nyimote mang'iyo aora. Koro I make sure ni kanyo ler. Koro magi behavior change mang'eni mos to wabo chopo kama wadwaro. Erokamano. Erokamano ahinya ne jotendwa mochopo kaka kawuono mar konyo dhialo odiochieng' ma kawuono. Ka gipuonjore gi oganda, George Bati kaka inyalo neno kanyo mano jotelo ma bende ochung' ne neno alwora keto ni pi maler oganda yudo kaka owinjore. To bende nyasi no chakore kod nyithi sikul ma bende no nyalo puonjo oganda kokalo kuom poems kata wende mopogore opogore mane ginyalo chiwo ka endi kotenore kod rito alwora. Mago yore ma bende oganda tiyo godo ka bende jiwo ni ler mar alwora kata rito pi ma itiyo godo madhi ngimani chakore kod ini wuon ma bende gi thuolo ni endiko kanyisi maber nikech pod wagodo dach kae mondo wawinj ni to gin chenro mage ma bende giketo nyime ma bende ok gileronwa kaendi ma bende agidhi medo wacho ma gidwa tiyo go neno ni Kisumu County obedo kod keyo mar pi mochung' motegno maonge ng'ukruok mabro bede. Kionge penjo moro amora to an kuom studio nyalo dhi nyime kod keyo weche mamedo molonwa emesawa mar keyo weche mar Ramogi TV. George Bati. Erokamano Nyamil Center Dhiambo kuom lipot mane mbai nyaka achiel kod singo ma oket kod jotelo ma oyuoro e nyasi ma kawuono mar dhialo weche mag pi kata odiochieng' pi e piny mangima kowuok e kaunti ma Kisumo. Singo margi ne jopiny wageno ni gibiro luwo singo go mar keto kare neno ni jopiny obedo kod pi maler kaluwore kod ageta namba 6 mar chenro ma inyalo chopi kendo minyalo dhi godo nyime miluongo ni Sustainable Development Goals ma gin achiel kuom gigo manyiso mise madito mag chopo lek mag dongruok mar higa 2030. Millicent, erokamano ahinya kendo ageno ni ibiro luwo weche go yo makare. Nyakwara Ramogi gie sani yiena mondo akaw yweyo mara mokwongo kokalo Ramogi TV kama gie kinde ni neno ka ji medo ndiko na ote ka we alidhe mana moko manok. Min Avril kantire Gemra Buoro wacho ni ler ndi kendo poch gi Pak Bati kuom weche manyien mokelo no yo makare. Wacho ni mos na Millicent no anene makare ahinya kendo winjo ma clear maluongo ni Omenda William mawuok Kosewe Ward in the Wasab County, Homa Bay County. Millicent agino ni winjo kako mose yo makare. Dane oteni chonda moso Millicent kapok awe mondo mi odhi koluwo chenro mopogore opogore. Felix
Papa Wemba wacho ni entiere dala mar Konume Kadem gi baba ni luongo ni Daudi Onume. Ramogi neno maler ahinya Migori County, erokamano ahinya kuom kete ka. Yiena mondo no ka Emily mar nyar min Mark kantiere Bungoma winjo kendo neno Ramogi maler yo makare ahinya. Weche manyien mag Migago donjo ne kendo wacho ni yudo ler mag gik matimore e piny Kenya. Yiena mondo adhi e ywe nyako Ramogi kaduogo pod wan gi mathoth kokalo Ramogi TV. Weche manyien mag Migago. Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen ovale onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanyakaji e jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno masani. Winjane janyuol. Janyuol ngima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Kaende na shabiki.com. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyakwara moga jwang' wadhi nyime gi weche manyien kama koro wadonje kendo wadhi nyime gi ma otenre kod weche mag pi ka wuok wach mar pi ma bende ne omiwa report kod Millicent Adhiambo Kisumu. Koro wae kono wadhi nyaka Kirinyaga ka piny mangima hingo dichieng' mar pi. Jopuonj kod jopuonjre alwora ma
Kandongo e kar chung'o od bura ma Moya e kaunti ma Kirinyaga yudo pi maler bang' nang'ni kuom thuolo malach. Jodak e alworano ywak ni gisebedo kod midhiero mar pi kuom chiegni higni 7 ka girwako chenro mar keyo pi e sikunde koda kor gwenge makono. E kindeno jokanyo jiwo oganda mondo mi oti gi pi e yo makare mar geng'o midhiero mar nok mar pi ma kinde ka kinde. Tulikuwa tumebahatika kufanyiwa renovation ya the whole school na tukawekewa stima in all our classes, but now shida yetu ikawa ni maji. Jina maji kwa sababu mwaka wa 2000 tulipotoka ule msimu wa corona tulikuja tukajaribu kuchimba kabwa hole huko kona kwa maji kabisa. Tulipochimba at around 25 to 30 feet tulipata maji kiasi, lakini kwa hii kiangazi kwa wakati huu hiyo borehole yetu haikuwa na maji hata kidogo. Watoto walikuwa wanabeba maji kutoka manyumbani, maji ya kusafisha madarasa, maji ya kunywa na hata ya kusaidia walimu, bado walikuwa wanasaidia walimu na maji. Ndiposa unasikia walikuwa wanabeba 10 liters ya maji. Lakini tuko na furaha, hiyo shinda imefika mwisho kutoka leo. Mungu apewe shukrani. 2019-2020 shinda imekuwa mingi sana, na tangu huko zamani 90s kulikuwa na shinda mingi sana sababu watoto walikuwa wanatoka na maji nyumbani. Lakini saa hizi naona vile maendeleo inaendelea, matangi ni mingi huku, hata huko secondary na neighborhood iko na matangi, maji inatoa huku kwa primary. Kwa hivyo tunaona hii project ya Bernard Karanja imeinuliwa. Unajua wakati mtoto anabeba maji kutoka nyumbani, anakuja, ndio inaosha classroom, ndio anakunywa, na inabidi maji hawana kabisa. Sasa mwalimu alikuwa anabidi aende nje kutafuta maji. Na hii maji tunaomba itasaidia watoto wetu, itasaidia community. Na sisi hii foundation haijatoa maji hapa peke yake. Sisi tumesaidia mpaka Moga, kijiji ya Moga, kijiji ya Kagio, na hii foundation inasaidia watu kwa sababu maji inakuwa shida kwa hii area. Wadhi nyime managi motende gi weche mag pi. Midhiero mar oro pod okwako gweng' ma Kamale kar chung'o od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi. Jodak ywak ka giwacho ni pok giyudo koth malong'o kuom thuolo mar higni 4 sani. Bende gikwayo chiemb kony ma giwacho ni chopo ne moko kuomgi mana kidam. Jodago bende ywago nok mar pi kaluwore kod oro ma osebetie kuom kinde malach. Hii yetu ina shida, maji hatuna, chakula hatuna, watoto shule hawezi kwenda shule, wanakaa nyumbani hatuna kitu, wenyewe tunakufa na njaa. Tulipanda yakakosa mvua, sasa yalipokosa mvua imekuwa mahangaiko makubwa, chakula hakuna, watoto ni waende shule. Hiyo nayo imekuwa ni changamoto kwetu. Hii chakula ya msaada haiwezi toshia kila mtu. Hiyo ndio sababu kwamba hatuwezi kutegemea msaada, na sahi wananchi hata kila mara wanauliza chief, hii chakula itakuja lini? Because ile last time tulipata chakula ni last December, ile ya msaada wa serikali. Na kuanzia hapo mpaka sasa hatujapata. So hali ni ngumu kabisa, wananchi wameingilia kazi ya kuchoma makaa si kwa kupenda kwao, because hawana shughuli nyingine ya kuweza kuwafanyia wapate mapato. Wadhi nyime aput manochuogi e kedo gi midhiero mar oro. Midhiero ma oro osebedo ka kele pacho ka osechoko omenda maromo bilion 1. Jumani e bwo chenro mar wa Kenya tulindane, piny owacho biro pogo chiemo ne counties maromo 9 mageto oganda maromo 290 e counties mopogore opogore. Ka counties gi oting'o Garissa, Nyeri, Taita Taveta, Narok, Meru, Baringo, Kwale, Marsabit kod Makueni.
Komitino nyaka sani osechiwo chiemo ne jo Kenya makwan gi nyalo romo 400,000 e ute maromo 67 kochakore dwe mar 12 higa mokalo ne oganda mawuok e counties mopogore opogore. Ripot mogol machiegni kod duol mar NDMA wacho ni jo Kenya milion 6 mawuok e counties 32 onge kod chiemo moromo kaluwore kod oro. Na hii chakula ni ya kutoka kwa hiyo komiti kiongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua. Na kitu moja mtaona kwa vile hii chakula inapeana. Ukiona chakula iko na label kama hiyo, utaona kwamba inakuja na G4S. Haikuja na magari za kawaida, inakuja ikiwa secure ya kuhakikisha ya kwamba hiyo chakula inafikia watu ambao walikuwa wanahitajika kupewa. Tunajua kwamba Marsabit ndio imekuwa affected sana katika mambo ya ukame katika 23 arid and semi-arid counties Kenya mzima, na watu ambao wamekuwa affected katika Marsabit County ni 309,176. Hao ni watu ambao wanataka chakula na wanataka maji na hata lishe ili waendelee kuangalia mambo ya food security yao ikuwe sawa. Erokamano nyakora Ramogi, wang'iyo weche mabende otendore koda odiochieng' mar pii e piny mangima e gwenge mopogore opogore kaachiel kod bende ng'iyo weche mamoko bende timore e alwora marwa ka oting'o mago matimore e od bura kod paro ma jopiny medo golo. In bende kaka nyakwa Ramogi ma neno Ramogi TV e weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono, Port gi Park. Maureen Lady from Kajiado Town e Kajiado ka pi en mara pi chumvi kendo pigno ok modre maler kata tedo bende ok oted kode. Pi ma fresh en siling 60 lita 20 ka 20 awuoro. Wacho ni kube mar lita 20 chen siling 60. Kajiado kocha wacho ni pi magiyudo ok en maler ahinya, miyo gombo ni piny owacho mar Kenya kod mago ma counties okawi okang' kata ndamo mar miyo jopiny pi maler. Wach pi to thagowa an Sharon kaya Nyora, Migori County. Nyora nitiere Nyatike kocha, en bende wacho ni wach pi chandogi. Koro aneno ka Oduor Julius ka nitie Marenga Beach Posho Mill wacho ni George Batieni ni maler kaka pi chando kuonde moko to Marenga Beach ka ok penj. Wacho ni ok penjo kang'eyo ni gento gin gi pi moromo. Erokamano Ramogi TV donjo maler ahinya dala mar Yenga Ulore. Asema olo kendo wawinjo makara ahinya koth omulo mar Yenga Ulore. Erokamano ahinya nyakwa Ramogi. Gie kinde ni adwani mondo med lero ni matata ahinya kotende kod gigo ma wan godo e weche manyien mag Migago. Ka ok kamano wadhi ywe adundo ka waduogo med mana ketika. Halo. Tafadhali waita wapi? Leta wacha mambo mingi tafadhali kwa unyenyekevu. Mara pilau, mara managu, fanya hivi. Leta kama yeye tafadhali. Leta hiyo itakuwa inanifurahisha katika maisha yangu yote, kwa sababu managu, mara unasema pilau, mara sijui kibis, hiyo yote hainisaidii katika maisha yangu. Leta kama yeye. Asante sana na Mungu awabariki. Dial *811*401# to get Leta kama yeye. King'iyo kata kineno mae, ineno ka en gi kala ma green to kikre ka gima odwa biro yellow. To mae ineno ka en gi green ma dark. Sama ich kaino to onya bedo wach constipation. Cucumber ema konyi kar loso wach constipation. Koro bowel movements bedo ma easy. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Wala mino chienga tanora mojonya. Thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi.
Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Bidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo kod instrumental, kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen otieno. Machiegni kendo bang' wuok yweyo wadhi nyime koro wang'e ane motendre kod weche mag arita kwe Kisii kocha mano Nyamira County. Luoro okwako gweng' ma Nyamakoroto e kar chung' od bura ma Kitutu Masaba e kaunti ma Nyamira bang' jaduong' moro kod min ode yudi ka onegi e odgi. Edward Morema Nyangechi, jaduong' ma jahigni 63 kaachiel kod min ode Grace Morema manitiere kod higni 60 ne oyudi kata noyudi chieng' tich ang'wen e odgi ka gintiere gi hinyruok ma koni kod kocha e wigi gi dendgi mamoko machal ka gima ne ochwogi kod pala. Bende lwetgi kaachiel kod tiendegi noyudo ka otwe gi waya. Jalup komanda mar obila ma Masaba North Robert Ndambiri oyango ripot makamano komedo ni gisechako timo nonro mar masira makamano. Nyaka sani jotije ariyo e dalano magin jatich ot kaachiel kod manitie puodho dinegi e tesend obila ka nonro koro dhi nyime. Finding wires wakamufunga hapa kwa singo, wakamufunga sana, halafu mikono na finding wire, miguu na finding wire, akarara chini na deep cut kwa kichwa na mwanzo walifungwa mikono. Inaonekana hao wauaji walikuja wakawateka nyara kwanza, wakawafunga mikono na baadaye wakafunga mdomo ndio wasipige duru na kuwakata. Wang'ada ne wadhi e piny libamba ma Tanzania. Kama piny Tanzania koro yango midhusi manyicho nonego ji maromo 5 ni en mano mar wich machwe remo motese ni Marburg. Gie sani migawo mar thieth e piny ma Tanzania dhi nyime gi manyo jomoko maromo 161 manyicho ne otudore kata obedo kamoro achiel kaachiel kod joma midhusi no osenego. Jatend migawo mar thieth e pinyno Umi Mwalimu wacho ni midhusi no osebedo ka chamo ji ling' kokwayo jopiny mondo mi ore kalure ni giseketo kenge magayo midhusi no. Kalure kod mbui mar CDC, midhusi no oket e ngas midhusi achiel kod mano mar Ebola. CDC bende lero ni tok ndalo 2 nyaka 21 mar yudo midhusi no, ranyisi mag midhusi no chako neno. Moko kuom ranyisi gin del machwakore, koyo, wich bar kod fuonni maremo. E chakruok mar tuoni gimoro ndalo 5 tok yude, aruodhi nyalo chako neno e fuonni mag del kaka kor to kod bondage. Bende chuny mating'ore, ng'ok, rem e kor, rem e duol nyalo bende nenore. Riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny mangima WHO opwoyo piny Tanzania kuom ringo mapiyo e kedo kod landruok mar tuono mar Marburg. Wang'ado kowuok e Tanzania nyaka Ramogi wadhi kendo piny mar Uganda. Od bura mar piny libamba ma Uganda okalo paro mar chik mar kumo riwruok manitie kind joma timo hera e chwech machal. Jatend pinyno Yoweri Museveni oketo koke chikno ka ji ma ibiro yud kod kethono inyalo mi twech mar kinde malach. E paro mane jood bura ma Uganda okalo biro chuno mondo anyuola kod osiepe mondo mi oful joma riwore e kind chwech machal ne jotelo mag piny owacho.
Joma oyud ka siro weche mag riwruok mar LGBTQ e yor omenda kata e yor keyo weche masiro riwruoge makamago bende ibiro kawnegi okang' mager mar chik kaluwore kod chik mar Uganda poni piny Uganda oketo e tim chik makamano. Wadhi nyime nyakwa Ramogi, mago gin weche mawamedo luwoni kotenre kod weche madhi nyime pinje mopogore opogore kaka nanyisi ni wamulo mago mag piny Kenya kaachiel kod pinje mokio kode. Wadhi nyime kawani duol ma ochung'ne rito bunge pacho ka Kenya Forest Service oriwore gi tend kaunti ma Kisii e pidho yien maromo 18,700 e thidhia ma Nyanturago ma hingo kata mar hingo odiochieng' mar bunge mabende nyotimore odiochieng' manyoro. Ka oloso e kinde odiochieng' mar hingo bunge, apisa ma Kisii ma ochung'ne wechego mag bunge Wellington Ndaka wacho ni gichano mar loso chenro mamoko e thidhiano mabiro konyo e rito bunge e yo makare. Ndaka bende omedo ni gichano mar pidho kido mamoko mag yien mar doyo oko yiende kaka ng'owo matimo kwiri e bunge makono. Take part in conservation of this forest. This is a wetland, and my ministry, through His Excellency, the Governor of Kisii County, Honorable Simbarati, is determined in making sure that this forest is conserved. So cumulatively today, to mark the International Day of Forest, we have done 18,700 trees, an equivalent of 11.6 hectares, not acres, hectares. So can you clap for yourself? So this is going to go a very long way in providing carbon sink and also to do multiple benefits of the environmental services and goods. Na mnajua kuna ile debate ambayo inaendelea waziri eucalyptus. Wawuoge mag wadhiane Kisii kocha kendo weche motendore kod mag limbe mar jatend piny Kenya mabende chano. Jatend piny Kenya William Ruto chano timo limbe e alwora ma Kisii chieng' tich abich mar jumani. Motelo ne limbe mare jachiw wach e lo kar jot mar jatend piny Hussein Mohamed ne osechopo Kisii kama bende nochiwe chenro mar limbe mar jatend piny. E kindono bende jopur yudo pok mar mbolea ma nengogi oyweyo. Odani nyakoromo gi sani wawinja ne kaka ne wechego chalo e gwenge ma Kisii kocha motelo ne limbe mar jatend piny Kenya e gwenge makono ka Crispin miyowa wach. That was as of this morning, of course, with the exercise happening behind me right now. We are sure those numbers will go higher later in the day. In Nyamira County, the registered farmers are 80,170 and 2,780 bags have been supplied. To reiterate, to access the government subsidized fertilizers, a farmer must be digitally registered, and digital registration is ongoing at the assistant chief's offices countrywide. Digitization is a key plank of the government's agenda and is not only important for efficiency, but also to enhance traceability, accountability, and transparency in fertilizer distribution. Registered farmers can access fertilizer at KNTC and NCPB stores. And once again, the government urges farmers to register, access fertilizer, take advantage of the onset of rains, and plant. Meanwhile, a brief status update on some of the other key government programs. On affordable housing, 46,027 housing units are under construction countrywide. The current 9 sites where housing units are being constructed will cumulatively create 43,000 direct job opportunities for the youth. MSMEs, Juakali artisans, and women groups or women-led enterprises will be involved at all stages of construction, and housing input supplies will be ring-fenced to guarantee them business. The government has been engaging county governments to identify suitable land for affordable housing, and 4,000 acres have been made available through this partnership. The government has also introduced the affordable housing program at the local level with the 100 affordable housing units per constituency initiative. 4,000 acres have been made available through the Clients Partnership, and this initiative will be funded by the national government and supported by the National Assembly and county governments to stimulate local economic growth through integration of local communities in the project implementation. Tomorrow in Nyamira County, Nyamira County will be handing over a 10-acre piece of land during the President's trip to the National Housing Corporation
to develop 2,000 units, affordable housing units. On the Machiegni koro wadonjo e weche mag tuke. Jotugo mag rugby matugo ne tim mar Cabras Sugar komakore gi jotelo mag bunge kaka